iwacho ni en ratiro modeko, iwacho ni ratiro bende oganda yudo modeko. Mino duche makawuono ineno kata mana kantiere petition mana nek ben nitiere bunge kacha, nitiere bende oganda mosebedo ka nas, iwacho ni gintiere koda hinyruok mag magina mabende noyudogi e kinde ng'anyo mar higa mokalo. Wacha kana giseyo ne obila gioteko mathoth mabende gisebedo ka gitiyo godo. Obila kwang'iyo ayie gi ja non siasa mosewuoyo, nitiere obila mang'eny. Ng'eni wacho ni kudni achiel ema to ring'o. Ka ni chamo nyoyo to yudo oganda moro mokethre iye kanyo, ibiro wacho ni nyoyo no ok ber. Wiwil ni bando mang'eny misemuonyo kata pod odong' e san gin gi becho. Koro kwa chako teko mang'eny mobila tiyogo, nyaka wayiere ni nitie polise matimo mana tijgi mang'eny kabisa. Kecha police station ng'eny Kenya ka nitie over 1000 police stations ma ok iwinj ka weche moko wuokie ni ng'ato notimne kama kama. Koro mokwongo wapuoyo polise matimo tijegi kaka owinjore gitim e bwo chik. Modong' matin matimo gini mokadho ataro, matimo gini ataro mar chik kaka nego ji, gin gik mosebedo ka timore. Inya paro kata 2012 ne nitie ng'at mano nege ja Britain moro nonege police station Mombasa. Embe nogo mana wiye korot kaka ni winjo go koro moro juani. Ma Justice Ogole mano timo case neno. Mano wacho ne nitie chik mano keto mondo lu ka ng'ato omaki. Chik go already nie constitution, but no keto ni ka ng'ato maka police mondo ng'ato bed safe, ma ng'ato koluor ni gimoro nyatime marach. No keto chik kanyo mondo olu miluongo ni Ogola rules ma deal gi police cell. Tido ni nitie tama moko e police ka magin pod gidhi mana mbele kod tiyo gang'enge kod hinyo jopiny ma ji samoro luor. Kech king'iyo samoro gi kaka mar japuonj Juang, iyudo ka ne polise onyiso jok manie iye kanyo ne nitie jok mano osemako already. Kendo giwacho ni ng'ato nitie achiel kuom gi iluonge ni Ng'ang'a ma en osiki make ni en mano ti kode ka odhi okelo jomoko mondo gitim marachne. Koro nitie polise moko ma me nyaka se ma wabiro seyo gi karach to waseyo kendo wapingo no ko winjo bed ni gitimo kamano ne jopiny. Police station owinjo bed ni kanya mabedo safe mogik. Anya paro ka ne nitie simo ne nyisa ne nitie jatend IBC moro ni lawe, jopiny ne lawe samoro ng'eni ka yitim yiero to gik moko ok odhi kare, to noringo kowacho ni yaw sel, oringo kodhi ka police to ogo koko ni yauru sel nikech jogo be joge mondo kochopo to yud kaka modonje, kech ong'eni kosedonjo kanyo to en safe. Mane kaka owinjo bed ni police station bedo. To yero ka achiel ariyo moko to jomoko pod timo negi toche, nitie ji mang'eny. IPOA nowacho ni ji around 20 osenegi ka polise kanyo. Koro jogo to wakwedo malich ahinya. Mano wacho mabende jakom mano mar IPOA bende nowacho mano Isakasa nowacho ni nitiere nek mar ji 20 e cells mag obila e kind thuolo mar dweche mosekadho. Iwinjori moko ni winjo ni ng'ato notho nyaka yo Mbita kocha. Is it Suba? Kipasi. Yoro ng'ato niwacho notho odere. Koro nitie gik mang'eny madhi mbele ma be samoro ok bed reported. Kata mar Ojwang' ne bed ni ji ok reporte, inyalo ni doling' alinga kamano modhi. Koro gima nyalo wacho ni nitie polise mabecho mang'eny, ba nitie polise matin ma pod tiyo gang'enge mar hinyo jopiny. Kendo jomoko nyalo wacho kata ni yudo ni nitie joma gin gi godfather moko e police kanyo ma gibiro timo kamano to onge gima biro timogi. Kata jok mano neko nineno ka machane BBC mano ogolo nyaka polise mane jok mano onego jomoko, onge gima osetimnegi nyaka sani. Seyo dhine ng'a? Of course jatend police ing'eni Kenya ka iwacho ji parni mantiere koda IPOA mene duol makende iwacho ni independent duol mochung' kar kende mane timo kendo nono tije obila. Chairman mar IPOA en osiepna Isakasa, en osiepna ahinya, but IPOA so long as ni depend pesa mutiyo kaka IPOA ok un mulosi, bora ni jomoko none madhi miyo pesa no, independence tina. Kata mana police ing'eni en independent police force wagi, police service, jatendgi en mana director, inspector general of police. To king'iyo independence to kata ing'eyo no onge. Mano be actually mano problem ma wan go e Kenya ka. Owinjo bed ni gibedo gik ma gitimo kech sirikal ma biro to biro dhi, machielo biro.
Tido ka every sirikal neno ka jatelo masani kano donjo to nitie kano tim mogol jatend police mokadho cha. Ng'ato nono ka kendo biro kopo no yudo ka inspector general mar Douglas Mamponitie kanja ibiro niembi chak igole iketo ng'at machielo. Koro independence gin to gin mana weche. Nitie ng'at ma pod miyo gi direction. To koro kanye ma wayude problem nikech nitie ji moko mobedo planted police moko ma gin omigi chik, gin omigi ratiro e tok chik kendo e tok katiba mondo gitim gimiluongo ni dirty work mar hinyo jogo ma sirikal samoro neno ni pingogi. Koro katiyo tacho ni nitie jogo matimo maber owinjo wapuogi. Kwa ng'iyo rach ma jomoko to ok owinjo bed ni waketo gi together ni police to richo. Police konyo, nitie police moselalo kata ngimagi ka ritowa ka gin e border, nitie police moselalo ngimagi ka tiyo yore mag terrorism gi ka gitemo geng'o. Koro nyaka gimbe gin gi families gi gitimo tich maber, wapuoyo ni gidhi mbele. To jogo matimo marach samoro nyatimo marach iparno ok bijuki, lakini onge gitim marach mabiro dhi moko bedo punished. Kopo ni ikadho punishment moko mimiyo ji piny ka mag tero ji dot tere